weche umbende ubedi konge eno pepor mosiko wanawer gi Yesu wendo chowen usagi nyaromo hallelujah male wamiyo nyasaye duo wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare wewe tabole adera wewe peo manade kuji umerejele dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka imba usana na Bwana haleluya imba usana na Bwana haleluya Rokamana hinya wer mar Ruoth Nyasaye momiwa koda mani trumpet minister we manyien ahinya bende kokineno koka The Lolo TV kai rwako wa chendo mar kidienye mar lesson chendo mano mar Ruoth gino kaka nyewa wasechake kanyo gi wende mago mag paka kendo nyisi kanyo ni wan gi Pastor Charles Odinde mar Kisumu Central kaachiel kod Jalo Dickson Odiwuor mabende wantiere godo kaka pile wadang'iyo Israel e piny Misri wasebedo kwa ng'iyo wach mar Israel no kata kochakore gi nying mar Jakobo kobiro kamano gi jogege mabende wadang'iyo ni to koro Israel e piny Misri en story mane kata en sigana mane mwada yudo odiochieng' mano ma kawuono kendo ma e lesson mano mogik kata puonj mar 13 mogik e quarter ni kochakore yo manyien to wan e quarter mano machielo kapok odhi malach ahinya waya koda lam uno maya pada polo malo dwoko nero kamana ahinya okinyi ma kawuono kendo sabato ni mogik e quarter ni mabende koro dwaro ng'iyane na wach ni mano motegna ahinya mabende koro wayudo kae okwayo roho mari maler obed kuomwa kendo koro omiwa weche mabende koro biro dhi puonjo jogi mabende nenowa to mana wach ni mabende koro ne tuono bed kaka jogo ma itiyo godo e chwalo wach makamano nyakwa tieke nikech osangi Yesu Kristo ma jawa amen happy Sabbath happy day happy Sabbath and good news machigni uru amen juma mokadho no winjo puonjo met ahinya kendo puonjo osebedo ka met ahinya lesson mar chakruok ema bedo osebedo kwa lose ne jogo bende koro neno king'iyo screen makocha cha ineno neno kanyo chakruok mano bendo biro bedo kwa mosebedo kwa lose dweche adek mano mokadho wang'eyo ne kawuono dang'eyo Israel e piny mar Misri mane puonj medo wang'eyo puonj mar 13 kendo puonj mano mogik odiochieng' mano ma kawuono somo kata wach wich mabende miwa wuok e buk mar chakruok 40:7 kod 7 mowacho ni Jo-Israel nodak Misri e piny Goshen ne giyudo lowo mine gimewo kendo ne ginya ahinya mane wacha bende koro wadang'iyane na kata wachich mabende koro miwa kowuok e puonj mar Israel e piny Misri Jalo Dickson Israel ka ng'ato winjo ni Israel e piny Misri ang'o puonj mane bende ang'o mabende uwinjo kanyo to kod gik mabende wadwaro ng'eyo puonje ma watieko godo lesson erokamano japuonj mokwongo go Nyasacho ne erokamano joneno mar Lolo TV kendo go erokamano program osebedo ka uwinjo kendo uneno go Nyasacho erokamano ahinya wani puonjruok mar 13 ka japuonj mokwongo osewuoyo kendo wang'iyo Israel e piny mar Misri ka Israel ok donjo ni maber nyalo ndiko ni Jakobo nikech Jakobo ma no chung kuom nying mar wuon asto omiye nying mar Israel mano chung ni piny ngima omiyo Israel kae oyudre e piny mar Misri koro gima wadhi nono achiel kachiel ere kaka Jakobo man Israel yudre e piny mar Misri kendo jandik lesson dwaro kelonwa wach moro ma wenda ahinya kata manyalo bedo ma lit bedo ber seche mowuok kuom jaduong' miluongo ni Jakobo ma osethembo e piny Setembo piny obedo Bethel obedo Mesopotamia kendo chopo e piny mar Misri ka jaduong' ni tinga gik moko kendo achaka fwenyo wach moro ma bedo wadhi nono kara mwandu rumo nikech ya Israel no choko mwande e piny mar dala Laban ahinya no choko mang'eny kabisa to kata kamano no rumo mokecho wuok ka kecho sewuok taso dhi e piny mar Misri mano wach machielo mwabiro yudo kanyo wabiro chako wayudo kaka Joseph ma en wuod Jakobo noyudo thuolo mar rwako wuongi e piny mar Misri wabiro yude kanyo kendo wabiro chako wanwang'o wach moro ni Joseph ochung kuom Yesu Kristo ngima mar Joseph onyiso Yesu Kristo ahinya wach mogik ma wabiro nono en kokalo kuom twech nobedo jawar mar od wuon mare kokalo kuom twech ma Joseph notwego nobedo jawar ok od wuon mare kende
to ni nyaka ng'ata mane nyalo bedo e odno mangima. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya Pastor Charles. Wadang'eyo Israel e piny Misri. Wasefwenyo ni Israel to kar Jakobo en nying moloki kendo oloki nyinge nikech nying no wacho ni obedo gi gweth kendo obiro nyaka to koro muma wacho ni Joshua nodak e piny Goshen ne gidolo namba 1 ne gimewo namba 2 ne ginya kendo ne kar muma wacho diri gi dho Jeremiah ni Nyasaye konwa ni piny mudhieno lemuru matek mondo kodhi maber ugudhi maber nikech ka kwe nitie to ubedo gi kwe jogo osedhi modonjo koro gin e pinyni kae to gimotimore mafani ma kod itieko go chakruok ngene chakruok watieko koro chakruok tetete ng'enyne owuoyo kuom Joseph kaachiel gi od Jakobo to otieko kowacho ne Jakobo jaduong' moti koro dhi Misri neno nyathine ma Joseph to odhi ka ndalo ma kisungu luongo ni sunset years ngike oserniang kendo machiegni odwa tho idhi winjo mbele kacha ka fuko no nyithinde kodwa tho kaka ogwedhogi to gima chaka fwenyo chien ka en niya adir gik ndalo gwang kendo kadho kendo rumo emomiyo mena ka japuonj wacho ngene Jakobo ne nigi mwandu kocha madabal to kati ngene donge gimoro koduogo nikech Mumba wacho ni nokone notinga mena gi geche kiduogo kikele Misri nyiso geche ma mag Farao nyiso ni kare gima nene ko nade onge namba 2 kech kodonjo to chame machal gi jok mako mioro nyithinde mdo odhi omany cham kocha kare gige piny ni moneno gi wang Paulo wacho kadho kendo rumo to mosiku manyaka chek to ne gi wang jawinjo kawuono wan go to kiny waonge go kare ng'ama ni gik man mwandu chutho en ng'at mogeno kuom Nyasaye. Erokamano mane wacho bende koro rang'e koro dhi ng'ane na wach mar Jakobo kata Israel e piny mar Misri ni kaka wasechakno chak tich bende koro nyisowa kae kaka Jakobo odhi ir Joseph Jakobo odhi ir Joseph ma wuode neparo Joseph ma osi kucho mobedo ruoth kuchocho wach ma bende koro rang'e Jalo Dickson Joseph koro odhi ir Joseph Jakob dhi Joseph japuonjero kamano baba dhi kuom wuode wayudo weche madongo ahinya e Sabato dhiambo ma wadonjoga e chak tich kendo magi achiel kuom weche ma nok ma yiena medi ka wadonjo e chak tich ni Israel nogwedho Farao wabrono ka nogwedho Farao Israel nogwedho nyithinde wadhino ka nogwedho nyithinde ma japuonj osewacho Israel nochako gwedho nyikwaye mano wabro nono wach mogik kabisa mantiere Sabato dhiambo niya adier ni bedo ni Israel odak joma oringe piny Misri kaka welo ok en gima dhi maber gi geno mar piny mosingi ere kaka bedo ni Israel noyudo thuolo mar dak e piny mar Misri ne nyalo bedo ataro matin gi dwaro mar Nyasaye to ang'o momiyo Nyasaye ne nyalo yie mondo migawono otimre wabiro neno wach machalo kod mano chak tich mana ka japuonj osewacho wanono Jakobo odhi ir Joseph Jakobo odhi Joseph wiki kwil ni wanono Israel odhi ir Joseph. Kendo jandik lesson kelo weche moko madonga ahinya ni e thuolo mane Jakobo wuok Kanan ne en gi geno bedo gi adiera nikech ok biro kae kendo ang'o momiyo wuoyo kamano cham nokelne mokwongo ochako kelne cham mar ariyo e cham mikelo mar ariyo to nitiere shwariti moro manomiye niya nyathini miluongo ni ng'ano ngima miluongo ni Joseph ngima omiyo jandik lesson kelo wach moro niya nigi wach maber ni Joseph ngima nyaka bed ne omiye teko mane dwarore mondo wuog e piny mar Kanan yiena mondo akel wach manok dala mondo mi wafweny wach moro gima nopudho jaduong' miluongo ni Jakobo e piny mar Kanan kodhi e piny machielo neno bedo mangima mar nyathine ma second last born e ode ema nopudho jal mane iluongo ni Jakobo kodhi e piny mane ok owinjore mondo dhiye wayudo wach machalo kod mano jandik lesson wacho wach machielo ni e buk mar chakruok 46 wesni 3 en niya wuok mar Jakobo kodhi ir Joseph ne Nyasaye bede iye nade ne nitiere fwenyruok ma Nyasaye nokelone mondo dhi e piny machalo kod mano omiyo jandik lesson wacho wach mogik e iye ka niya ni e thuolo ma mago timore to jogi e jok manodhi e piny mar Misri ne gin nyithind Israel 70 ang'o momiyo 70 ochung' kuom a complete number mar Nyasaye
kata kwan moromo chuth mar Jehova. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya pastor. Ing'eni Benjamin odong Misri. Aeto koni gini gidhi omuon. Achiel kuom gimomiyo Jakobo dhi en ni ok onyal believe ni Benjamin pod ngima koso koragi. Onego nyathini kaka onego mokwongo. Mano number 1. Number 2, Juda manosingo ni baba ka nyathino ohinyore to an ni wiya. Bende oduo convince ni kare koro weche beyo. On the contrary kaka ni paro nyathi chokotho number 1. Number 2, Joseph mang'uni pod timo pod ngima oorowa. Kaeto gimo convince chutho koneno geche mag Farao kotuch. Gi joma wacho dhok mayore gi jolweny gedung idwari kanye idwari piny kaeto dhi. Kaeto Mumba to wacho ni kare piny manosinginegi ne pok gichope. Emomiyo ibodhi neno kodhi tho kacha to kono gene otego ka thoka golucho kena ka uter kucho. Kendo ne piny manosinginegi kare nyalo puonja jawinjo gi jane ndalo moko ntimo pod nyalo rawo kuonde moko ma pod pok ochano. Dono nyalo bedo kodwa to kare mana matin kende kaeto wadhi kuma chano na chutho. Wacho ni puonja adieri ni ka Yesu biro mar ariyo wadhi dala mosinge chutho. Ing'eni history mar Jakobo chalo gi mar Ibrahim makwargi. That is en kawuono entie kiyo daro chako dhi machielo. Koro ne gibedo jowuoth. Penye ni wana jowuoth kendo wanyo makada. Puonjo wane kata kwere wane wuotha to nitie geno no bodhi e piny mosinge manyaka chieng' koro ni yo machielo kata bed ni magi gin sigendni miwuoro kuom anyuola ni koro Ibrahim gi puonjruok mora kuom weche mag chuny ma wayudo kuomgi. Sigendni nitiere wach Nyasaye nikech gin gi migawo mar sigand warruok, gin migawo mar chenro mar Nyasaye mar kelo resruok ne ji mang'eny kaka nyalore e piny ni. Jalo odonjo nene e tie chieng' tich ariyo kapok odhi yweyo. Jakobo koro odak e piny mar Misri. Israel Jakobo odak e piny mar Misri. Osewuotho mochopo koro. Kwanya gi ganyo. Japuonj erokamano ahinya. Tich ariyo wacho weche madongo ahinya korewore kod chak tich ma wauduokie kod wach mono Jakobo dhi ir Joseph. Kendo wafwenyo wach moro maduong' kabisa ni chal gima kor moro ne nitiere iye kanyo kolure kod dala mar Jakobo kanyo. Nikech ang'o miya wuok kamano. Ndiko wacho niya adiera ni biro nenre maler mana higni buora bang' msalaba kendo fwenyruok moro machutho mar warruok. Kara warruok ne nitiere iye kanyo emomiyo Jakobo ting'o dhano 70 manochung' kuom moro machutho. Omiyo ka ichope tich ariyo to Jakobo odak e piny mar Misri. Kendo Jandik Lesen kelo wach moro mangima ni nokodak e piny mar Misri kende to nodak en kaachiel kod nyithinde. Jandiko wacho wach moro mayiena mondo asomi ni en gima iwuoro ni kata mana bang' ka osenyise duto kuom kaka Joseph ne ngima e piny mar Misri, Ruoth Nyasaye ne pod dhi miye fweny mag otieno. Kendo e fweny go odhi chike mondo wuog. Jakobo wuok e piny mosingi kendo odhi mana e piny Misri to ok kuonde moko. Kendo bang'e kanyo bedo kamoro ma jo Nyasaye ok gomb dhiyoe. Ing'eni king'iyo gini mos tibiro fwenyo ni kaluwore kod buk mar 10 mar chik 17 wesne 16 wacho ni piny ma Nyasaye nokwero kik gidogie ne piny mar Misri. Omino ka jower moro notugo wer to wacho ni okadog ang'ono okadog Misri kendo. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya pastor. Jakobo odak Misri. Ka koro ratego osewuotho mochopo mofwenyo adieri ni kare en adieri wuode pod ngima. Gimomiyo Amon kodonjo to gwedho Farao. Ing'eyo ni Farao duong' mono Jakobo. To Jakobo time nade? Gwedhe ma ng'at Nyasaye nogwedho chakre chon. Number 2, openjo jogo ni to mauntieni occupation maru utimo ang'o? To giwacho ni gin wafugaji, gin jokwath. Kaeto megi Goshen, piny mokwe kendo maber mane gidakie. Puonja ni kare ng'ato onego bed ni tich ma ng'ato ng'eyo monyalo timo kipogo tich. Serikal biro manyien in gi tich mane? Jawinjo gi janeno minyalo timo. Namba 1 chaka neno ni kare jo Kristo ma Nyasaye oseyiero emomiyo Paulo wacho to un e dhot moyier kendo kanyakla ma jodolo mag ruoth kod oganda molos maber ne Nyasaye okawo ka jogi owuon. Tiende ni wan jok ma jowinjogo gi joneno kindwa ka Nyasaye oyiero jomoko bende mondo obed jok ma chikowa kaka onego bed ni watim. Gweth ma jomoko bende onego bed ni konyo jomoko bende. Neno ka Jakobo Nyasaye ka gwedhe kachiel gi Ibrahim to wacho ni nyikwai gi nyithindi ununya. Emomiyo konya to wacho ni nyaka kothe nyaka chieng' machielo. Bende jawinjo gi janeno be kelo gweth ne ng'ato koso wakelo kuom. To namba mogik en ni bende ing'eyo ni sama Nyasaye oketowa kumoro nitie gima oketowa. Ing'eni gima oketo Israel kacha e piny Misri. Kisomo history mar Israel kane gidok ni jomoko bende gigolo kuom Misri ma gidhigo. Jomoko be nyalo waro kokadho kuomi kaka intieno. Tiende kisebedo ng'ama pekula ng'at ma Nyasaye oseyiero.
kokadho kuomi jirani nyalo ng'e Nyasaye kata wede gosiepe nyalo ng'e Nyasaye kata jogweng'o miyo Jakobo obedo oganda maduong' e piny Misri kowuok kendo kodonjo nikech polo ne kode. Erokamano ahinya. Mano wacho bende koro wayudo kanyo. Jandiko ne tieko wach ma ka somo kanyo kane ng'iyo wechego wacho ni koro wach manyiso tim Ahmad Lifnei kata bende matiende ni okete nyime wacho ni inyo tiyo godo e kenge mag dolo kendo ka wang'iyo mana kaka ne en e Misri machon Farao ne ni malo moloyo jadolo mamalo ahinya mano nyiso ni ka inene e yor weche mago mag chuny to Jakobo ni malo moloyo jadolo maduong' ahinya piny Misri en malo moloyo kata mana Farao ang'o kaka bende koro wagamo yweyo kae mondo waduoga neno wang'e ni koro kaka Jakobo koro chako timo ang'owa ogwedho yawuot Joseph mano wacho bende koro do ng'iyo yawuot Joseph mago nyikwaye koro gwedho ang'e to nyikwaye magi mano gwedho to mage mabendo timo ang'o bende wagamo godo yweyo kae. Kings Ministers Melodies mlango umefunguliwa ema bende wagamo godo yweyo kodugo wadogo ng'ene na wach makamano. Mlango umefunguliwa kwa kila mwanadamu, yeye ambaye ameamini kwake Yesu ana uzima. Ukikubali kumfuata Bwana Yesu una uzima. Mlango umefunguliwa kwa kila mwanadamu, yeye ambaye ameamini kwake Yesu ana uzima. Ukikubali kumfuata Bwana Yesu una uzima. Sauti yake Bwana Yesu kwetu yaita kwa upole sana, anakusihi umfungulie mlango wa moyo wako. Sauti yake Bwana Yesu kwetu yaita kwa upole sana, anakusihi umfungulie mlango wa moyo wako. Upendo wake hauna kipimo, mwenzangu alitukopa maisha ya bure bila malipo. Maishani mwako akuokoe, umpe nafasi maishani mwako akuokoe. Wakati wa kukata kauli ni sasa, sisite mwenzangu. Mambo ya kesho huyajui, mipango ya Mungu hauelewi. Pengine huu ndio wito wa mwisho, usipoteze muda wako. Wakati wa kukata kauli ni sasa, sisite mwenzangu. Mambo ya kesho huyajui, mipango ya Mungu hauelewi. Pengine huu ndio wito wa mwisho, usipoteze muda wako. Sauti yake Bwana Yesu kwetu yaita kwa upole sana,
anakusihi umfungulie mlango wa moyo wako. Sauti yake Bwana Yesu kwetu yaita kwa upole sana, anakusihi umfungulie mlango wa moyo wako. Upendo wake hauna kipimo, mwenzangu alitukopa maisha ya bure bila malipo. Umpe nafasi maishani mwako, akuokoe. Umpe nafasi maishani mwako, akuokoe. Erokamano ahinya Kings Ministers Melodies, mlango umefunguliwa. Wer mamita ahinya magwende manyien bende ne gigolo ka iwacho kanyo ni kata bende achiel kuom wendego ma gidhialo godo higni 20 ministry margi mano maro. Erokamano ahinya jogo bende kaka TV mari Lolwe TV chendo mar wuodho geno, kaka bende kor wadhi nyime kan gi Pastor Charles Odine gi Jayalo Dickson Oduwuor, bende ambe an Jesse Mako Jwoko ma bende tayo chendo ne penjo mora mora imiyo jotelo mano mokwongo mang nigi penjo namba makadho kanyo biro tudori kod jodologi. Wadhi nyime. Waseng'iyo wach mar Jakobo odak e piny Misri, wawinjo kaka weche nochalo. Koro Jakobo ni gwedho yawuot Joseph. Jakobo gwedho yawuot Joseph, mabende koro ogwedho koro nyikwaye. Ka ochopo nade to chakore nade Jayalo Dickson? Japuonj erokamano ahinya. Wagoyo Nyasachwa erokamano kendo wang'iyo kido mar Jakobo. Kendo gimoro achiel ne mora ni e thuolo ma Jakobo fulore ni Farao, kendo e thuolo ma Jakobo wuoyo kuom okenge mosekadhe e ngima, to ochalo ng'ama pi wang'e nochwer. To gimoro achiel mamora ni chandruok mane Jakobo osekadhe nodhi bedo kod giko mare. Mano wach achiel mamora. Mar ariyo, en e thuolo ma Jakobo ochopo ir Farao, to Biblia ma Nyasaye wacho ni nogwedhe. Ang'o momiyo wacho wach machalo kod mano? Kara wuok mar jaduong'ni e dalane mondo dhi e piny mawendo, piny mar jomokluduor ma Nyasaye, en nodhi gwedho namba 1 Farao manochung' ne pinyno, kaachiel kod jomoko manodak e gweng'no. Winji, Jakobo ogwedho yawuot Joseph. Ne ni bang' kane osegwedho Farao, to kodhi ogwedho nyithinde. Karo mondo ogwedho nyithinde to kuom ogwedho ang'ono yawuot Joseph emodhi ogwedho nyikwaye. Jendik Leson wacho ni thuolo mogwedho nyikwaye kama to nokogwedho nyikwaye duto. Nogwedho mana nyikwaye adi 2 kende. Achiel niluongo ni Manase, mar ariyo niluongo ni Ephraim. Jendik Leson wacho wach mogik, eka Jakobo biro ir yawuot Joseph 2 mane onyuol e piny Misri, kendo gwedhi to otimo kamano kalure gi singo mabiro ni kothe en owuon. Emomiyo kara ne ntiere reason momiyo jale ne ntiere piny mawendo kama japuonj. Ogwedho nyikwaye, to mingi nogwedho nyikwaye ni ma ing'ene nyikwaye mag wuode mara 11. Kendo history mara toling kuom nyithi joka Ruben kendo ang'o gi Juda gino ka winjo kuma ogwedho gie, nodhi gwedho gina ki yowuoyi to ki nyikwayo to gwedho jogo. Kaito wacho biro ne Joseph ni baba utuo. To kono yowuot 2 Ephraim gi Manase wadha ne uri jaduong'. To kochopo kocha to Mumba wacho ni Jakobo nochukore mobede otanda. Tende ni kare jaduong' nosetimo mol kabisa. To ko winjo Joseph odonjo to chukore. Tie joma ng'eny maka jomoko dhi nene e otanda to chukore mondo gichun ka pastor biro wacho ni to watime tek mana ne gedolo gi wanga. Kata ng'ato ndore bedum tu ku dhi sitting. Koro Jakobo ko bedo piny to ofwenyo openjo Joseph weche madonga ahinya. To magi to ng'agini ni magi nyithinda mayude piny Misri, kendo nyinggi nyiso ni gin adieri joma Nyasaye otimo negi ng'wono. Kaeto Muma wacho wach mopogore ahinya ni kane oketo gi e bamne mondo ogwedhi to lwedo notimo nade? Nogwenyo. Nogwenyo. Joseph omako ne kon baba wirach. Achich ni mondo obed nyathi mokwongo. Tacham obed kuma nyathi mar to kana wega gima timo nade? Gima ng'eyo. Tiende ni nitie gik moko Nyasaye ochano kata gi joma tindo gi joma dongo.
kare Nyasaye nyalo budho ngata kata ka kodwaro. Emiyo Joseph kata mogolo lweto kon baba gi kwere ni waweya onge gimotimo. Mana ka Joseph no gwedhi ng'at matin mogik. Mayo kendo kaka nowacho ni owetene biro kulore ne nyaka wuone gi no kulore ne nikech Nyasaye ma jang'wono ne nitie. Wach mogik machaka neno kanyo. Nyasaye kochano ni ting'owa malo kendo gwedhowa dhano ok tamre. Kendo nyalo kawo ndalo mang'eny kapok ogwedhowa to joma ng'eny nigi wasiwasi itarita pondo biro timo wachno. Kae to wach mogik achaka neno kendo ka Jakobo dwa tho makoro ool chutho to dhi gwedho nyithinde kodhi nyime kocha. To mana ka jalo ne wacho gima nodhirowa mokwongo ni ogwedho nyikwayo kapok ogwedho wuode. Wadhi penjore ni tang'o omiyo ka wadhi mbele. Mane penjo bende koro wachakore. Wadonjo koro dichieng' machielo. Jakobo koro ogwedho yawuote. Chako gi nyikwayo dhi yawuote. Kodhi yawuote kamano. Japuonjero kamano ahinya kendo pastor ogwero kamano. Ofwenyo wach moro ni Jakobo ogwedho yawuot Joseph. Yes. Gimomiyo ogwedho yawuot Joseph en nikech jal miluongo ni Joseph emomiyo ogwedho nyithindogo. Namba 2 ofwenyo ni Jakobo kara janabi. Jakobo en janabi. Gimomiyo Jakobo en janabi tich ang'wen wuok kuom Jakobo ogwedho yawuote. Yes. Adwa ing'ene nitiere weche mwasare go e piny kaluwore kod buk mar chakruok 49 to jandik lesson okelo gima opogore ahinya. Ing'ene wasebedo ka wacho kata jomoko osebedo ka wacho ni Jakobo nokuongo nyithinde. Ok ang'eyo janyuol manyalo wuok mondo dhi okuong nyithinde. Nyithinde mitimo nade meniwone nyuolo. Winje ne jandik lesson wacho. Jandik lesson wuok kuom buk mar chakruok 49 wesne 1 nyaka 28 mok wadhi yudo thuolo mar somo duto. To Jakobo ong'eyo nyithinde 12 mochung' ni dhoudi mag Israel kendo ochung' ni jopuonjre Yesu 12 kendo ochung' ni namba moromo chuth mar Nyasaye ma oting'o kido duto te mar tiere e buwang' chieng' ka. Nikech king'iyo kido te mane nyithindo 12 gi nen kodo tibiro yudo iye kanyo. Kendo e thuolo mamae timre to nyathine achiel ne onge iye ka. Nyathine mane onge iye ka niluongo ni Dina en ok oyudo thuolo mar bedo iye kae. Jandiko wacho wach moro mondo mi atieki e tich ang'wen. Bedo ni Nyasaye ong'eyo ni ng'ato biro nego ng'ato moro ma onge ketho opogore gi dwaro mar Nyasaye mondo janek otim gima kamano. Kelo na point moro maduong' ahinya. Jakobo nong'eyo Nyasaye nofwenyo ne gima ni nyime kuom nyithinde 12. Asto kao pichano to chiwo nyithinde kochakre kuom wuoyi mokwongo nyaka wuoyi mogik to kao full stop oketo kanyo. Ok nyis ni Jakobo nokawo nyithinde otimo nade mondo okuongi. No nyiso mana piny kokalo kuom dhoudi 12 mag nyithinde kaka kitgi biro timo nade kaka kitgi biro bet. Lakini bedo no nyiso gi kaka kitgi biro bet ok nyis ni Nyasaye ne dwaro mondo Ruben odhi odwany kitanda mar min mare. Kata mar wuon mare. Ok nyis ni mondo wuoyi mar ariyo mondo odhi tim machalo kod mar. Dwaro maduong' mar Polen ni no nyiso picha mar gima dhi timo nade dhi nyime. Erokamano japuonj. Aneno 49 ni koro Jakobo dwa tho. Kendo kare Nyasaye ochano weche madongo ni ok Jakobo tho kapok ogwedho yawuote duto plus nyikwaye ariyo. Ne kaka gino minore. Ka Joseph nyawo usu kucho ka jana matin mo biro modhi e jela motimo weche mang'eny masalo bedo ruoth. Nipo joka pok ogwedhi pod rito na Joseph nyaka Joseph biye. Emomiyo Jakobo bende Nyasaye otimo ng'wono mondo kik otho chon obiro na nyithindege mondo ogwedhi. Ta ayano 49 wacho ne ka Jakobo nochiko yawuote niya kata ka koro achiegni tho kaluwo kwerena ikauru but kwerena e rogo mane puoth Efron Jahiti Mamre ma Makpela yo wuok chieng' piny Kanaan. Rogono Ibrahim nong'iewo kaachiel gi puothegi madongo. Ofwenyo ni kare thone chiegni. Kare ofwenyo ni jomadongo gi Jesse gi jawinjo kare samoro be ng'ato fwenyo thone ka thone gi chiegni. Tamoro ahinya gi gweth no gwedhogo. Mana ka jalo wacho nyithindo moko kineno list mar gwethene inyalo paro kuomogi. Kendo ko wacho weche madongo kuomgi to kare jaluno wacho dire ni kare ich mudho ich bebala. Jogi te ich achiel oting'o to gipogore e kido. To kata kamano dhoudi 12 joka Jakobo nitiere. Namba mogik en niya kosegwedho nyithindo ka to Joseph odogo chien to Joseph owuoro wach machiel niya mana kaka en bende nogwedhe nikech nonego bed ni gwedho ng'ama chako namba 1 to Joseph ng'ama tin mogik gi Benjamin te miduogo gwedho koni kare polo ok ni duong' ng'at ma oko kata berne ma oko gima polo ng'eyo opogore gi magwa. Jawinjo gi janeno nitie jomoko mosewacho ni magi to ok nyal land status
e kit ngima spiritually to ka weche mag roho ng'ani to ok nyal jakonga konga kare polo nyalo kawo kata jakongo mabed dhano. Wach machielo maneno kane ka wadoko jo Kristo adieri to thuolo pod nitie mondo miwa second chances mondo wadagi. Samoro ng'ato nyalo dhi malal mokadho chutho moweno tieko ka thuolo mar wene ng'ato richo ne bende very important. Mo Jakobo ka achiel gi nyithindegi giwere richo kaeto Jakobo ka tho ka leto wacho niya to tego kwatho tera Mamre tie Makpela tiende nitie liete moko ma important ma koikwa to ka Yesu biro to barore to wanene wang' mar ariyo. Mano chenro ma Nyasaye wacho ni kata doko ni dhano nigi teko mar timo yiero. Nyasaye to ng'eyo gima biro kendo ne osechano ne Mesia ni Mesia idhi nyuol kowuok e dhood Juda. Juda ma iluongo ni Sibuor. Yes. Ka onyiso bedo ruoth gi pak kowuok kuom Juda wayudo Daudi to bende Shilo ma en jal ma bende biro bilo kelo ng'awa Shalom tiende ni kwe kendo en ema ji biro miya to biro miye luor kisomo be chakruok 19 wesne 10 wadonja nene e odiechieng' moro mogik geno mar piny mosingi. Japuonjero kamano. Iwe wach maduong' ahinya momiyo Jakobo yudo thuolo mar wuoyo kuom nyithinde kendo ang'o miyo owuoyo kamano. En ne kara nyithindego noting'o dhoot mar Mesaya. Kama Mesaya biro wuoki. Emiyo wacho Juda in ema weteni biro paki, in ema kwasiki gi ng'utgi kendo weteni nokulni. Juda in nyathi Sibuor inego le eka idok kari midakie. Juda ichalo Sibuor moriere kendo onindo piny maonge ng'ama hedhore chiewo. Winjane kaka owuok kuom Juda. Juda nomak ludh loch kochunge e kind tiendene kara Yesu nenre e chakruok. Tich abich jandik loso nowacho wach moro ni geno mar piny mosingi. Kara piny mosingi nenre buk mar chakruok 49 wesne 29 kaachiel kod buk mar chakruok 50 wesne 21. Jandiko wacho niya giko mar chakruok nigi gik moko adek mopong' gi geno. Mokwongo en ni geno ni Israel biro dak e piny mosingi. Mar ariyo en ni geno ni Nyasaye biro loko gi marach bedo gi maber. Mar adek en ni geno ni Nyasaye biro waro dhano ma jaricho. Yesu biro dhood Juda kendo Sibuor ne ka Jakobo wacho to wacho weche madongo ahinya mor gi weche mocho ni Juda nomak ludh loch kochunge e kind tiendene kobedo ruoth nyaka wuon loch mabiro rito gendini duto chopi. Tiende ni kare nitie prophecies history advance. Tiende gik mano gimochan mabiro timore kiny polo osechano moseloso no chutho. Emomiyo kokadho kuom Juda Sibuor maka Juda Yesu wuok e kind joka Jakobo. Jawinjo polo chano weche matindo tinde kit ngimawa. Kendo ka wachakore by history tino ka ok wanyal kendo king'iyo wanyo kan wan kodhi mathin mok nyal to kare polo tiyo gima yomyo mogikno mondo obed gima ber. Achaka fwenyo wach machielo kendo ni bang' ka gisedak ka wuon gosetho gibe gichako nya kae to bang'e Nyasaye biro bang'e gini moko to golo jo Israel e twech kochako dwoko gi piny mawendo. E kit ngimawa wanyalo bedo kumoro mopono osechopo kare pok wachopo. E odiechieng' jawinjo gi janeno wasudo pile ka pile. Paulo wacho ni pile ka pile amedo chorora kendo atho pile nikech wach Nyasaye. Na agombo ni mondo kik chunyi wach ni umefika bado pok ichopo. E pinyni wan jowuoth pile ka pile. Kae to joka Jakobo koro wuok Misri. Agoero kamano ne Genesis nikech chakruok te ng'enyne wuoyo kuom Jakobo. Kawuono waloro kotani ko wuoyo kuom joka Jakobo. Ka Jakobo tho, ka nyithindo gwedho, ka yawuote gwedho, ka nyikwaye bendo gwedho. Polo chano bang' gini mang'eny go ma Jakobo ochakore ndege wuode Benjamin, ochakore ndege wuode Joseph. Kae to yuwego chakore kanyakla. Wach maneno on the basic en ya kare obed joma ng'wonore pile ka pile. Nikech de ok ging'wonone kata Joseph dok ng'wonore wetene ng'endo tiekogi. To Nyasaye ma jang'wono noriwo. Ja Kristo maber ma jawinjo gi janeno nyaka bed ng'at mang'wono nikech polo idhi gi joricho mong'wonegi. Amen. Polo idhi gi joricho motimo ang'o? Mong'wonegi. Bende chopo giko mar buk mar chakruok mane osebedo kwa somo kanyo chakre dwe mar 4 kaka inene screen makacha. Juma manyien odonjo kende quarter machielo. Kisungu osekete ni in the crucible with Christ. Ka director mara Adoda nyalo nyiso gi screen ka ibona na matemo lidho ni go bokele gi dholuo kendo chakre juma manyien ibro yude e yorno makare nyomiyo kete mana kanyo bro ng'iyane to koro ng'oma bende koro puonyo boda donje kochakore kanyo juma manyien. Kapok ami wende ariyogi to jayalo Charles Odine mondo koro tiek magala. Kapok walemo sabato mokadho nan seme kaima jadido nowacho ni mondo wamus kendo ginenowa kawuono wan bar marewa to Nyasaye kotimo ng'wono sabato mabiro chande wadho chako kiche marwa kumone kabokia kikerecho Nyasaye kotu mangima chako romo kendo e TV ka walam Nyasaye wono wago niero kamano nikech ber waneno lweti jadolo Kristo ga kwata mangima wadho chako kota machiel tak bede jakorwa nyathinde ywak gi weche mapek ne gikone gi wan bende kendo piny pek ndeko kini meloro to warumo pari sirikande ni kendo pare gitelo miseyiero pari kanisa chakre malo nyaka piny jowinjwa gi joneno boketi lweti gi tibeni mangima
ikwa ne biro mari mochopo machiegni. Kata ka wando ka Jakobo to ikwa Makpela buche mane gi nengo makibiro to adhi dala. Ngima wakete lwete weche te odichieng' tole e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya. Penjo moro amora ma bende samoro ineno ka ukadho e gombo mondo iwinji kod buk mar chakruok mangima kaka iwinjo puonjno chakre dwe mar 4 nyaka gie sani. Inyalo nyisowa comment mari kokadho e pages magwa kata kuonde go duto mabende koro te SMS kaachiel kod WhatsApp. Namba jodolo 2 go kadho penj kanyo, penjo moro amora gimoro idwa medo bende ibiro yudo kanyo. Ne mi wende 2 kae Kagoro Youth Choir abiro iri ruodha kaachiel kod vocals of praise siku 4 mano sigand Lazaro bende koro gigoyo kanyo. Ka Nyasaye oriti tam bende oritowa joma nyien kendo mana kai chenro mar wuodh geno kidieny mar lesson. Anto pod antie kendo koro